madhi wuodhe maboyo kowuok e kaunti ma Mombasa nyaka pinje mamoko ma oko koro dwaro mondo mi pinje mag Afrika ma Ugwe orid negi arita to moloyo e piny Sudan ma milambo. Ka giloso e kaunti ma Mombasa, giseyo okang' mane omak godo achiel kuom derepe magi ma bende en jakomgi e tong' ma Uganda gi South Sudan e gwenge mong'ere kaka Nimle. Kaluwore gi derepe go, Sudi ma bende ne owe odiochieng' manyoro nomaki wirani nokoso keto koke e ogirimiti moro maniketo e tong'. Wamejaribu lakini ni mambo ya government to government. So tunaomba serikali iingilie kati hii maneno. Wanafaka kugoma mpaka wakati wataka ashiria watu, sababu wana hatia yote. Tumekaa hapa siku mbili. Tafadhali tunaomba kusaidiwa hapa kwa boda, tunatesekea hapa sana. Tunataka kusaidiwa, boda zikuwa na security enough, tukiwa na safety mzuri pale tunatembea, ndio tuweze kutafuta unga.